Erokamano Nyakwaramogi, magi gin weche manyien mag Migago to ma en Ramogi TV, wakelo ni weche gi e saa 7 masani kamokuongo thund weche. Jatend piny Kenya William Ruto oyuore nyasi mar nyota matimore e kaunti ma Kakamega. The fee structure in this new education system has not changed. The fee structure remains as stipulated in the Kenya Gazette of 2015. Jatend migao masomo Julius Migos Ogamba okwedo mokalo weche maliekore ni sirikal omedo omenda mag somo. Jotelo mawuok e oganda jo Akamba medo puoyo okang' mane gikawo matimo limbe kang'o ka Jaramogi. Machiegni Migago nyinga Milton Ocheng. Jatend migao masomo Julius Migos Ogamba okwedo mokalo weche maliekore ni sirikal omedo omenda mag somo kowacho ni ote manochwal manyiso omenda monego chule higa mabiro ok en medruok moro amora. Owacho ni sirikal biro dhi nyime gi chwalo omenda mag somo kaka pile. In this new education system has not changed. The fee structure remains as stipulated in the Kenya Gazette of 2015. Remember, the guidelines that we released referred to the Kenya Gazette of 2015, which stipulates the fees that is payable by all categories of our schools. So no fee has changed. The structure of the fees has not changed. The amount of capitation has also not changed. We are paying 1,500 for primary, 15,000 for junior school, and 22,240 for senior school or for secondary schools. So that fee has not changed. That was a misunderstanding of the guidelines because they did not refer to the second part of what was in that particular guideline because it referred to the Kenya Gazette of 2015, which is currently in operation. Luoro nitiere ni jotije ma counties nyalo rem yudo kony mag thieth kokalo okumba mar thieth ma SHA kaluwore gi deko e chwalo omenda mag sirikal ma counties. Okang' ma kamano miyo riwruok mar governors kata COG oromo kendo mar pedho paro matimo lokruok e chike matayo SHA. After 9. By the time we remit, it will be around 17th. We will not remit less money for SHA simply because the date passed. But for the time when they have not been able to get our remittance, our people will be locked out. It is as if we have a date with when we have to get sick. It also has to be very clear in that particular legislation. Because you see, they have a whole thing, the one for the digital health. But there's nowhere that talks about what happens when there's no connectivity. What is going to happen one day if they decide to shut down the internet? Komiti mar od bura mochung'ne riwo od duond buche mag siasa Political Parties Liaison Committee koro dwaro ni mondo tim lokruok ne lai ma itiyo godo e pogo ne duond buche omenda ka giwacho ni lai mitiyo godo sani onindo nyakonchiel. Jotelo moyier manyien ma komitino wacho ni lai matiyo sani oketo tenge duond buche matindo mamiyo giyudo pek e tawo apise mag duond buchego. Magi eki owachore e kinde yiero mag jotelo manyien ma komitigo kama Evans Misati ma duond bura mar Progressive Party of Kenya ne oyier e tam mar 2 e yiero manota kod IEBC. Joyce Oduor nigi ler mathoth. En yiero mane okelo kanyakla jokanyo mopogore opogore kama duol mochung'ne yiero e pachoka IEBC emane omi ting' mar tayo yiero no. Koloso kod ute fwambo tok yiero e magawa moro e boma ma Naivasha, Evans Misati ma oyudo thuolo mar telo ne komiti mar od bura mochung'ne riwo duond buche kata Political Parties Liaison Committee e tam mar 2 owacho ni apisi manyien biro tiyo matek mar neno ni otim lokruok e lai mar pogo ne duond buche omenda. Owacho ni gisani duond buche duto nigi achiedh nade e yudo omenda kowuok e migawo mar omenda gino mathiro chenro mag duond buche. 0.3% that is supposed to come to the political parties is attained, and then the formula is given so that all the registered political parties can be able to have resources to run offices. You have been having challenges of maintaining 24 offices across the country for all the political parties, but we are engaging the registrar of political parties so that we can see, one,
we are looking to amend that bill. Kotene kod moko kuom jotelo manyien e komitino, Misati bende ochwalo ywak ewi kwan mapiny mar rawere mandikore kaka joluto ombulu e chenro mar ndikruok madhi nyime, kowacho ni duond buche biro tiyo machiegni kod IEBC e lombo rawere mondo ndikre kaka joluto ombulu ka chenro mar ndikruok pok orumo. Nobody will take the Gen Zs any serious anymore until we see that they are registering as voters, because the turnout has been very, very poor in across the country. We are going to work with IPC to ensure that the members who are members of these political parties who are here will be encouraged to register as voters. Misati bende otiyo kod thuolono e puoyo IEBC ewi ikruok magiseketo e tayo yiero madundo ma ibiro bagi e kor gwenge mopogore opogore e pachoka, yiero mane osedeko kuom thuolo mar higni 2. I want to report here that we got an update from IPC. They're on course. The political parties, we got all our candidates cleared without any hitch, and we want to thank IPC. And we are supporting the current commission as constituted, and we hope we'll give them the support to deliver a free and fair first by-elections, and then because it will be an indicator of the 2027 general election. Korka kore jalup jakom mar komitino Zahar Rashid wacho ni komitino biro siro lwedo IEBC mondo obi ota yiero madundo kachiel kod yiero ma higa mar 2027 e yo mahuyanga. LC is a dialogue platform, and we need to ensure there is peace, dialogue, and fair elections. IEBC, I think for the first time we have a committee that we can trust, and this is just a litmus for what to expect in 2027 general election. So we are hopeful that things will go well and Kenya will be united as we've all wanted it to be. Jakeno manyiena mar komitino Brown Kariuki bende wacho ni gibiro neno ni duond buche duto owinjo ber mar omenda ma imiyo duond buche, ka jakeno machon Jerry Owiti ma bende en jatenda duond bura mar Alternative Leadership in Kenya Party opuoyo kaka ne ota yiero mag komitino e yo maler. My work here is to look for funds. As you can hear, we are affected by the PPF and bring inclusivity to all the parties, because that is what will make this nation move forward as equal. That it was very successful, and IEBC should remain steadfast for Kenyans to believe in them, because the election was very peaceful and very transparent. Joyce Oduora, Ramogi TV. Rowere micha gi micha oyudo sir mar omenda ma chako ohala kokalo cheno ma nyota e nyasi madhi nyime e kaunti ma Kakamega. Chendo no ma ibiro tayo e thuolo mar higni 5 kendo geto rowere maromo 400 nochaki gi piny owacho mar Kenya Kwanza, kendo ibiro sire gi bengi mar piny mangima. Jatend piny Kenya William Ruto oyore nyasi makamano, kendo koro wadhi achiel kachiel nyaka Kakamega mondo wane kaka nyasi no dhi nyime. Wale walikuwa blacklisted, sasa tuko na wananchi wengi. Wengine walikuwa wananiuliza, wewe wana president unasema mtu akope shilingi 500, shilingi 500 itamsaidia nini? Sijui shilingi 1000 itamsaidia nini? Sijui shilingi 5000 itamsaidia na nini? Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi nikisimama mbele yenu, wakati mmoja nilikuwa ninauza kuku na ilikuwa shilingi 13 ama shilingi 17. Leo nasimama mbele yenu hapa kusema siku hizi mimi niko na kuku nyingi, sitaki kusema ni kiasi gani. But I just want to encourage you. Nataka muelewe ya kwamba wale waliosema haba na haba ujaza kibaba, they knew what they are saying. You can start small. Hata Biblia inasema do not despise young or small beginnings. There is a future. Mnanielewa jameni? Kuna watu watakuambia 25,000 haiwezi kufanya chochote. Kuna watu watakuambia shilingi 50,000 haiwezi kufanya chochote.
Lakini mimi nataka kukueleza, ukitumia akili, ukijipanga vizuri, 50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Na ndio sababu hiyo, I am standing before you to thank the World Bank Group for being our partners so that we can do this together. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu. Jotelo mawuok Ukambani opako kama jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka gi kweth mare mar dhi limo kendo ywago familia mar Raila Odinga yo Bondo. Giwacho ni Raila owinjore gi luor makende, wira ni nokedo ne demokrasia ma Kenya. Jalup gavana ma Machakos Francis Mwangangi, ma bende noywore nyasino, oyango Raila kaka jalo manochiwo ngimane ne kedo ne ratich oganda jo Kenya. Kuom mano, Mwangangi wacho ni wach mar kedo ne ratiro nyaka dhi nyime kata obedo ni Raila osenindo. Limbe mar Kalonzo gi Lange nokelo kanyakla jotelo mopogore mawuok e tunge duto mopogore mag Ukambani. Nasema ya kwamba alikuwa mpigania wa haki za binadamu. Alikuwa akiongea sana na akisukuma tukue na serikali za ungatuzi, na serikali ambazo ziko na fedha ya kufanyia wananchi kazi. Alitaka usawa, na tuendelee kuona ya kwamba amefumzika. Sisi tunasema hayo mambo yale alikuwa anayaenzi sana, tutaendelea kuyafanya, tutaendelea kuuliza serikali iendelee kuyafanya. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi kod nyawadgi mar riwruok pinje mag Afrika ma ugwe Beatrice Askul ochako limbe margi mandalari e kaunti ma Turkana mar miyo jopiny puonj ewi chenro manyien mar sirikal machako kunyo kendo mauta e gwenge ma Lokichar. Limbe makamano biro bang' kambi ma Tulo mosebedo ka kunyo mauta e gwengego weyo chenrono kendo miyo kambi manyien mar Gulf Energy koloso e gwengego. Wandayi noyango ni oseketo koke winjruok mar orak gi kambi mar Gulf e chenro machako kunyo mauta kendo. Na ndani ya siku 30 kuanzia jana, hiyo field development plan pamoja na production sharing contracts zitaelekea bungeni ili wabunge vile vile waidhinishe, ndiyo kazi ianze kirasmi. Tunatarajia kwamba itakapofika pengine mwezi wa Februari au Januari next year, Gulf Oil itaanza kazi kirasmi. Mambo mengine kama mashule sijui nini iko chini. Sasa Mungu ametupatia rasilimali hapa chini ya ardhi yetu. Wakati wote tunapotaka kutoa kitu, tunaweka siasa ya mdomo inakuwa mingi mpaka ile tunafaa kupata kwa kukuwa wanyenyekevu, kwa kukuwa wasikilizaji, na pia tuwe katika mawasiliano na hawa investors. Talo imeenda. I think there is need actually to commit to transparent market rate valuation and compensation mechanism that ensure timely disbursement are made directly to affected landowners and communities. Jakom mar board mar sukari pachoka Kenya Sugar Board ni Midusa Nicholas Gumbo okone oganda luo mondo tima kare kod mwandu magintiere godo kamoting'o mula, rech, lope mamiyo kod mamoko mondo migi riemb dhier kowuok e kingi. Gumbo mane lose sub-county ma Wendo e kinde mane ochope nyasi manobagi kod Shofko owacho ni mwandu mathoth mayudore e gwenge mag Nyanza moting'o mula okosekonyo oganda e yo mowinjore. Jakom ni mar Sugar Board bende nokone jotelo ni moyier mondo mi otimie chenro mag dongruok manyalo kelo lokruok kuom oganda. Hata mna pinyi luoka. A lot of times, bigori kama wantie nitie a lot of gold, nyatikeka and everywhere katarunguka. Mose bedo mind for years. Jok mama ene ma jokor gweng onge mwandu.
jok makawe emaniga ngono mwandu. Nyaka en piny momeo. Afrika en piny momeo. Alomoko na somo buk moro mawacho ni dhier mar Afrika en dhier moker gi jotend Afrika. To kendo nowacho ni Afrika nyaka bed modhier nikech Afrika uso mwandune kong'iyo godo dhier. And I also believe that development must come from the household. Development must come from the people, from the community. They really know what are the challenges. Not me, not NGOs, not government, but they have to work with the locals and listen to the communities. Erokamano nyakwa Ramogi, ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago. Wakao yweyo mokwongo, kik idhi mabor. Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 7 ni Kimaeti, Mianga, Malaba, Busia, Mundika, Bumala, Butula, Ogalo, Koyonzo na Nambale. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukala Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaende! Anang'e adierate. Rajiv mara, ok mara kenda. En kende Sanju mar Niti. Bang' Niti duoko pache, ok onyal paro ng'ata kokan. Donge? En no paro ng'ama chielo, to bende no koluongo nyingi, en no luongo mana nyingo sepne mapari. Ana paro ni, pari, nitiere wach moro mopanda. Bende nyalo bedo ni gin gidhao gi Rajiv. Kawuono ana reso ngimana. Debe ni pari ni kai kawuono, tugo mara dorumo dichiel. To kodera wa gi Niti. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Egweng mukwe kama hera kod makruok ng'ato gi nyawadgi iketwe tem pile ka pile. Yani mama ino kinde kata nian nyathini. Bang' ka jaode olalo tich, en ema koro ne en geno mar jodgi. Wach tich ni ka onge to dichuo geriawa. Kata kamano, bedo gi chuny monyosore nyalo miyo kata mana joma nigi chuny motegno odonje mudho. Ang'e baba ni sani ikale mateko, lakini kikideo. Be joodno biro yudo ng'wono koso odgi biro podho nikech singruok ma ok ochopo. Ana onge weche mang'eny. Polisi makero aluongo mondo tim wachno. Ne masira mopondo ewi Nam Cinema Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Kick by Nilipo kuwa jana, si kwa nguvu zangu wala si kwa kupambana. Yani nini jifiche wakati amefanya Bwana, ananipigania usiku na mchana. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *277#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo jatend migao mar thieth Aden Duale olando dwaro mar sirikal mar kedo gi wach mine gi nyithindo mayom mawito ngimagi e seche ma mine nyuol e ute mag thieth mag nyuol molosi e yor lony manyasani. Koloso e tielo mar 4 mar puodho jopuonjre matiegore bedo laktache e osiptal mar Referral ma Kenyatta, Duale nowacho ni ute thieth duto nyaka gol nonro ma pile ka pile kendo yango gino makelo thoe mag mine kod nyithindo mayom e kuonde nyuol matiyo kod lony manyasani. Under the Digital Health Act, it is criminal when healthcare professionals either falsify or fail to report any health data through our Ministry of Health Healthcare Information System. And very soon we are going to introduce into our digital health superhighway where every facility, including our referral hospitals and our county hospitals, every morning through our dashboard, the reasons you report, and you must report every maternal mortality and newborn mortality in our country. It's going to be a rule. We know how many babies are born in our country. We know how many of them are reimbursed through the Social Health Authority. Now we want to make sure that no mother who is not a patient, who is healthy, who walks to this facility to give us a living, we are told that mother and her newborn are dead. We will not accept that. E kinde manyasi makido kod timbe oganda jo Marakwet okayo machiegni e kaunti ma Elgeyo Marakwet, riwruoge makedo ne ratich oganda osewuok oko mar puonjo jodago kar gwenge ma Simbiri e chung' od bura ma Marakwet East ewi midhiero motenore kod ng'eto ma nyithindo manyiri. Kaluwore gi riwruok mar NEMA machiwo puonj ni eri e wach mar tero nyithindo manyiri nyangi, 19.7% mag weche mag ng'ado nyithindo manyiri pod nitiere e kaunti ma Elgeyo Marakwet, omiyo gijiwo jopiny mondo mi owuog oko mar kwedo kendo tieko timno. We want to understand what are some of the things that they already underwent and what are some of the things that they need to be done so that this act may end. And also we have dealt with learners, that is the school outreach program, whereby we deal with learners from 0 to 17 years because those are learners that mostly are being affected with this female genital mutilation. Na mwenye anaumia ni yule mwenye anataka kujifungua. Anakuwa na stress. Anakuwa traumatized. Anaona amekuwa mtu mwenye anakuwa isolated. Anaona hata sio kama wamama wengine, anaona yeye ako tofauti na wengine. Tumeanza kusema ya kwamba no to FGM. So commercial FGM sasa. Mambo ya FGM imekatazwa kabisa. Kama yule mtu ambaye anataka sasa kutahiri mtoto yake
Mimi nitatil with him. Duol makedo gi math kod tiyo gi yedhe mamero ji e pacho ka Nakada koro dwaro ni ute mag lamo mondo ket maino e kedo gi medruok mar tiyo gi yedhe ma kamago e kaunti ma Nandi. Kanoloso e sach romo mar sungruok paro manotimore e boma ma Kapsabet, jakom mar Nakada Bishop Stephen Mairori nowacho ni ute mag lamo nigi thuolo maber mar konyo e loko kit oganda to moloyo ne familia ma jogi olal e math asasa kod tiyo gi yedhe mamero ji. Bende nonyiso jotelo mag ute mag lamo mondo ti gi altachegi e puonjo rach mar tiyo gi yedhe mamero ji. Je, kesho sisi tukiwa wazee, nani atatumia hizo kanisa ambazo tunajenga? Nani atatumia hiyo misikiti? Kama vijana wetu wote wameharibiwa na miadarati. When we talk of alcohol here, we mean the bad alcohol. And so that has affected many families. The third generation alcohol has been a menace in central Kenya for many years, and that we are winning the war there, and these people are trying everywhere else in the country. And so we are grateful for the leadership here in Kapsabet. I've been in discussions with the governor, and now we are in discussions with the clergy so that together we can deal with supply suppression and also demand reduction. We need rehabilitation centers for those who are suffering. Nakada has come with a program that would take rehabilitation to the communities. And so we will be working with the clergy on how we can do that so that those who are just beginning to use alcohol or drugs can be assisted at an earlier stage so that they don't have to wait to go to the rehabilitation centers. The clergy have the moral authority in speaking out and also defending the community from those who want to benefit from the lives of people in a very bad way. And so we want to really warn and tell those who are bringing drugs that are destroying our children, please do other businesses. Jodak ma Busia kod joriemb nyamburko mating'o jowuoth e alwora ma Busia kono onyiso mor margi kaluwore gi meko mar apisa 5 mag obila mag trafik ma giwacho nosebedo ka sundo derepe mondo omigi asoya e kind Busia gi Kisumu. Apisa mag duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC nogolo oko roadblocks go eko bang' mako apisago, gino makoro kelo fuong'ruok ne jodak ma kono. Giwacho no obila go osebedo ka kawo asoya ma siling 50 nyaka 500. Maafisa wa EACC wamefanya kazi nzuri kwa sababu hizi roadblocks zilikuwa zimeshakuwa mingi. Kila pahali unapata roadblock, kila pahali unapata roadblock, na ukiangalia vitu wanaangalia hakuna hata vitu za maana wanaangalia kwa gari. Unapata gari imepita imebeba excess, wanasimamisha roadblock hapo, kazi yao ni kuchukua hiyo pesa kidogo kidogo, hiyo shilingi 50 kwa magari. Lakini kitu naweza sema kwa barabara hii iko na changamoto mingi sana. Iko na changamoto mingi sana. Na ukifuatilia kwa kama mambo ya hongo inaanza juu ikirudi chini. Na sisi wasafiri kuna mahali nafika paka tunafinywa, uwezi ukaongea kitu ndani ya gari. Naunga mkono kwa maana ni kama ndio hobi yao, ndio tabia yao ya kuchukua hongo barabarani, lakini mimi siwezi laumu maafisa wa polisi peke yake. Na laumu pia wateja na pia wenye magari, conductor na dereva. Kwa maana mteja anaona gari imejaa, yeye anajisunda ndani anajaa kabisa. Na Wakenya nao wanaogopa kwenda polisi. Sasa polisi anaposimamisha, utaona sasa pesa inaanza kubadilishana mikono. Mochung'ne kedo ne ratich oganda pod dhi nyime kod seyo mokalo piny owacho mar Kenya kuom ling' thi kata kodoko ne ratich jo Kenya e piny libamba ma Tanzania irocho. E sechego bende anyuola mar Okoth Ogutu manonegi e piny Tanzania koro medo chwalo ywak margi mondo mi giyud kaka ginyalo duoko ringre jalno manonegi. Japuonj Ogutu wachore ni nonegi Tanzania bang' chwatgi magina e kinde ng'anyo mane piny nero obedo godo bang' yiero ma jatend piny Samia Suluhu. Mr. President, please come out and assist us. We need to put a closure to this as a family. We are tortured emotionally,
psychologically. Things can't move on. We are tortured. We are appealing for the body of John. Because as at now, we have evidence that John was killed in Tanzania. We are appealing for that body to be brought home. These conditions essentially produce the conspiracy theories. It produces the concerns that not only have there been massive human rights violations, but also there is a massive cover-up that is happening at the moment. Unverified yet are concerns around disposal or mass burials of bodies. And I think, without access to some of these locations and safe access, unfortunately, the conspiracies and the concerns will continue. Kenyans working in Tanzania must not be scapegoated by an administration that has violently suppressed civic space. We stand in solidarity with the people of Tanzania in their struggle for human rights, freedom, and dignity. We call upon the governments of Kenya, the African Union, SADC, the East African Cooperation, and the United Nations to act decisively and protect Tanzanians, Kenyans in Tanzania, and other foreign nationals. Anyuola mar John Ogutu ma en ja-Kenya mosebedo kapuonjo e piny Tanzania kuom thuolo mar higni 10 mancha nonegi e kinde ng'anyo e piny Tanzania onyiso ichwang' mari ewi kaka serikal ma Kenya ojwang'ogi e chenro mar yudo ratiro kod duoko ringre dala mantiere e kaunti ma Siaya. Anyuolano wacho ni onge kony moro amora ma serikal osemiyogi kata mbetre mar piny Tanzania ka dwaro margi maduong' en ni serikal okonygi duoko ringre John Ogutu pacho mondo mi gikowe kar yweyo mare mogik. Chris Owino nigi ler mathoth. Lit kod kuyo mar wito sulwe mar anyuola nenore e wang' Jennifer Atieno, nyamin John Ogutu, ja-Kenya mosebedo kapuonjo e piny Tanzania kuom thuolo mar higni 10 mokalo, manyocha ochiel kod magina e kinde yiero maduong' mar piny Tanzania juma mokalo. Oko mar mbetre mar piny Tanzania pacho kae, Jennifer Atieno kod owadgi machielo Evans Odhiambo chieng' goyo e lweny margi mar manyo ratiro ewi tho mar nyathigi. Wan wawito nyathiwa manodhi Tanzania, osebedo Tanzania kuom higni 10 kaka japuonj. Ok nodhi kaka jogo manodhi dwaro timo lweny kuro, to kuom hawi marach wayudo ni ogoye risasi, kendo picha nonyisowa ni ogoye risasi 2 e toke mopodho gi bund iye. Safar margi mar yudo kony mar duoko ringre japuonj John Ogutu pacho kae osebedo gi midhiero mathoth ka iterogi e apis achiel nyaka machielo mar serikal. Wabiro i ofis kama nyocha watere barua manyiso ni wan gi chandruok gi nyathiwa man kocha chande, to jogo mande kan wachiwo barua chieng' wuok tich nyaka kawuono onge gimoro amora ma gisenyisowa. Okoth noneg karakach kwa any area gi nikech kita joma kadho yune ka ng'ato chopo ivet ng'ato wacho ni sini mwalimu asa kufa. Kore mwa kwa jod bura president ma Kenya go foreign affairs minister gi konywa. Kata odoko ni chenro mag serikal mar piny Tanzania to dhi nyime kapile bang' Samia Suluhu Hassan chamo machieng' wuok tich jumani. Anyuola mar John Ogutu to pod chandore e dwaro margi mar yudo ringre mare kata yudo ler ewi kama ringre mare nitiere. To en nyathi ma chakre tin ne en nyathi mamuol ma onge wach gi ji, kendo kata koko ok ohero. Kokanye wayudo ni onyalo tho e piny mawendo nikech joka ne gore, to masira mar bunde yude nobedo nwa malit ahinya. Ok no wawinjo kamor, kwa mor e chunywa. Kata sani ok wawinj maber, wawinjo matek, to wakwayo sirikal ma Kenya gi sirikal ma Tanzania mondo giyudnwa konyruok, gikonywa mondo wayud nyathiwa no, mondo duogunwa body mare mondo waiki. Anyuola mar japuonj John Ogutu ohum nono kod piny owacho mar Kenya kuom ling' thike no dino itgi e kinde magin to gichandore ka dwaro margi en mondo sirikal okonygi duoko ringre John Ogutu pacho kae mondo gidhi kowe kar yweyo mare mogik e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Mabiro e kinde ma jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni sirikal timo duto manyalore mar duoko ringre John Ogutu pacho kae.
Dr. Raymond Omolo olero ni piny owacho dhi miyo anyuola mar John Ogutu kony duto koting'o nyaka duoko ringre pacho kae tune bero mar dende kaachiel kod ting' mar iko ringre mare. I have been in touch with my colleague in charge of foreign affairs, and there's already the contact that has been created with the embassy in Dar es Salaam. So what I would urge the family is that we are doing what it takes to be able to make the necessary arrangements for making sure that that particular case is handled in a manner that is respectful. Eko machielo, eten migao mar weche maoko Musalia Mudavadi kod metre mar Kenya e piny Tanzania onyango ni gisetimo twak kod piny owacho mar Tanzania ewi chal mar jo-Kenya modak e pinyno. Migao mar weche maoko osingo ne jo-Kenya modak e piny Tanzania ni idhi rito ratiro mage kaachiel gi miyogi alwora maber. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar somo Migosi Ogamba okoni ginyalo timo lokruoge e paro mar omenda mar somo mowinjore ochuli e secondary mamalo ka gie sani to pod gibiro tiyo kod omenda manogol lipode nyocha ni ma en gana 53 e secondary duto ma jopuonjre biro dakie kata boarding schools. Ogamba kata kamano wito oko lipode mawachore ni sirikal biro duoko piny omenda mar somo ma gichwalo ne skunde secondary kowuok e gana 22 ma biro e kinde ma jonyuol kod jokanyo mag sekta mar somo kamoriwo riwruok mar jopuonj kata KUPPET golo paro ewi ripodni mar migao mar somo. Judith Omondi nigi ler mathoth. Ndalo ariyo bang' migao mar somo keto e lela ripot margi ewi chenro magichano ne jopuonjre madonjo e grade mar 10, ji e sekta ni kama oriwo jonyuol, riwruoge mag jopuonj owuok oko mar golo pachgi ewi ripodni. Jopuonjre kendo winjo donji e grade mar 10 e senior school rito mondo ketgi e skundegi kama oriwo mag ji giwegi mag piny owacho ma idokie pacho gi ma idakie kaachiel gi mago mamanyuanda ma oriwo jodak kod jodok pacho. Kaluwore kod migao mar somo, skunde duto mag dak kata boarding mag sekondar mamalo biro chulo omenda maromo Yare Alliance nyaka Migori Boys. Paro ma okorwa kod moko kuom jonyuol mane wakawo pachgi e kaunti ma Kisumu. Pesa ma sirikal oketo no ng'eny. Ka wang'iye to waneno ko ng'eny sana kaluwore gi uchumi kaka chalo gi sani. To oganda wa mang'eny waneno ka ok wanyal dhi nyalo. Books bende ntiere midwaro. Seche ma nyathi join wanyiewo books, uniforms wanyiewo. Koro ing'eni gi ngima masani ni malo makati tem kidhi nyiewo books go. Kech gimoro boket kae jo education onego ng'inwa. Sirikal bende ong'ene sani pesa onge Kenya ka. At least ka ber onego bed ni ging'iye kaka ginyalo konyo jonyuol. Kaka kata mana samo wuene kata mana universities emiyo ka samoro ji ng'anyo nikech ji pok odhi skul. E twak marwa kod riwruok mar jopuonj mar KUPPET kokalo kuom jagoro maduong' Akelo Misori kata kamano okoni ma en paro maber madhi keto jopuonjre e kuonde duto e rang'iny achiel maonge mibadhi ka bende ma e kinde ma koro sirikal owinjo tigo e medo rang'iny mar gedo e skunde matindo e pacho ka. Ka wan gi same aspirations ok inyal categorize wa ni ka adhi e skul ni ta adhi national ta adhi e county adhi e sub county. Mano nyiso ni wa bring gimiluongo ni inequality na society machalo kaka Kenya. Kosekete ni mane ende kaka koro nego beni ji chudo to nego beni ka Kenya ndema onge gi dormitory. Koro gerne dormitory machalre gi Man Alliance. Koro Alliance biro medo mana gik mipuonjogo nyithindo to nyandema to biro medo gik mipuonjogo nyithindo to gigero dining hall to gigero dormitory. E ripodni bende ne oluom gazet mar piny owacho ma higa 2015 mane lieko ni kamoro omenda ma piny owacho chwalo ne skunde sekondar nyalo dok piny. We are seeing a situation ma sirikal dwaro ni skunde moko podhi, gidwaro ni jonyuol moko gol nyithigi e skul to gidhi interfere gi success mar curriculum manyien ma iluongo ni competency based curriculum kata competency based education. Matimre syllabus miluongo ni learning areas go gin very expensive, dwaro pesa. Sirikal nyaka improve, ok ni reduce capitation. Kata kamano piny owacho golo boke mayango ni ok gichan duoko piny omenda mag somo ne senior school. Jatend migao mar somo Migosi Ogamba nyoko ni nyaka sani pod ok gichan timo lokruoge e ripodni. Kata kamano poni nitie paro ma ogol ma ochuno
ginyalo manyo kaka gitimo. The schools that are undertaking 3 pathways have been moved to category 1, so to speak, C1. C2, the schools that will be doing 2 pathways, and the boarding schools, because a boarding school is the same. I mean, a boarding facility is the same whether it is in a C2 school or a C1 school. That's why we rationalize that fees to be 53,000. But as again said, we've released those guidelines today. We're analyzing them, receiving some comments, and then we'll be able to give you further guidelines and further information later on. A senior school, jopuonjre mag grade mar 10 biro timo somo aboro, duto mabiro kawo seche 40 ne somo ka somo e odiochieng' ka odiochieng'. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe koro dwaro ni jotelo mag siasa mondo wetiyo gi nengo mar majan mar chai e or siasa, kowacho na chiedh nade mantiere sekta mar majan mar chai onego tiek e yor keto piny ondamo mabeyo mating'o malo ngima ma jopur. Kagwe nomedo ni jopur nitiere thuolo mar uso majan mar chai kamoro amora ma giuse gi nengo maber, ka ochiwo siem mager ne josiasa mondo were gi sekta no. Tea issues are not political. Tea taste issues are not political issues. They are technical issues. It is a technical issue. We have also got options. Na tuambia watu wa KTDA wafanye hivi. We have said the tea market is also open. It's also open on the internet. Wewe ukiwa na majani yako, usikie pale unauza sio mzuri, it is open for you to sell anywhere in the world. Wuoth mar Lang'Viu sasa pod medo kelo mor ne jodak maimbo ma piny Kenya, ka odiochieng' ma kawuono gigo tach e counties ma Bungoma gi Busia. Watudore gi jafwambo marwa Steven Shitera mantiere alworano mondo miyo nyiswa mathoth. Shitera, labda utuambie leo mko wapi na mnapania kupitia maeneo gani kuanzia sasa hadi jioni? Shitera. Kamano Jaka Black, bila shaka maeneo haya ni ya magharibi. Kumbuka tu ni majirani na mkoa wa Nyanza, na msafara huu umetoka Bungoma umeingia Busia sasa, na bila shaka ujumbe ni wajipange na Viusasa. Kumbuka kwamba Viusasa ni kiunzi ambacho kinaongoza mtandaoni kwa vipindi vya kuburudisha, kuhabarisha na bila shaka pia kuweza kuelimisha. Wanamuziki pia wako na jukwaa lao hapa, na bila shaka linazidi tu kuwaweka Wakenya karibu ambao wako na haja ya kupata habari, burudani na mambo yote yale kwenye kiunzi cha Viusasa. Kumbuka msafara huu ulianzia Bungoma, pale Kimaeti, ukaingia Mianga, na sasa uko katika soko ambalo linaitwa Mungati. Na unavyosikia shughuli kwenye msafara zinaendelea, wakazi wa eneo hili wamefurahi kweli kweli kukutana na watangazaji wanaowaenzi na kuwasikiza kwenye Radio Citizen, Mulembe FM, Buka FM na pia Sulwe FM. Na bila shaka niko na msimamizi wa kituo hicho kinachoongoza nchini, Vincent Atea. Tueleze tu msafara huu umepokelewa vipi? Kwa hakika mapokezi yamekuwa makubwa tangu tulipoanza Vihiga County siku ya kwanza, tukapita Kakamega, tumeingia Bungoma County. Sasa hivi ndio tumejaja, tumeanza tu safari yetu ya Busia County. Tutakuwa tunazuru Busia County leo, alafu hapo kesho tutakuwa tunarudi katika maeneo ya Kakamega County. Kwa hakika mapokezi yamekuwa mazuri sana. Nashukuru mashabiki wa Vuka FM, mashabiki wa Sulwe, wa Mulembe na Radio Citizen kwa kuweza kujitokeza na kutupokea. Na pia vile vile nishukuru Jipange na Viusasa, manake imetupa fursa ya kukutana na mashabiki wetu. Kando na kukutana nao, tumewapa burudani na zawadi, tumewapa pesa, tumewapanga kisa sawa na Viusasa. Bila shaka wakazi wa eneo la Nyanza bila shaka wanauliza kwamba msafara huu unakuja lini, na bila shaka Milton, msafara huu unazuru kote nchini. Niko na mkuu wa vipindi kwenye Viusasa, Esther Mkima, atalijibu hilo swali. Wakazi wa Nyanza wanauliza huu msafara unafika lini? Nyanza tunaona ni kama tutaenda in the next 2 weeks. Tunataka tumalize
Western Kenya, kisha twende Rift Valley, alafu twende Nyanza. So twende in the next 2 weeks, lakini tunakuja. Unawapa habari gani wakazi wa Nyanza? Tunawaambia watu ngoje, tunakuja, tutawaletea zawadi mingi sana, 50,000, 500,000 na 2 million, na tunangoja kuenda kula samaki, mboga. Hapa tumekula maembe mengi, kuku na miwa. Kuna mboga inaitwa tiswa, sijui kama umepata kukula. Nadhani tumeikula, tunajua ni mboga za kienyeji, lakini hatujui zinaitwa aje. Sasa tunaangalia kwenda Nyanza, twende tukule mboga zetu, tule samaki na ugali, lakini waendelee kujisajili kwenye Jipange na Viusasa, waende kwa Paybill, wajisajili, wapate points zao na wapate subscription, wa watch vipindi. Na kama unajua wewe ni content provider na uko Nyanza, tungoje, tunasija. Bila shaka Jaka Black, umesikia msafara huu unakuja Nyanza, na hiyo ni ahadi umesikia kutoka kwa mkuu wa vipindi kwenye kiunzi cha Viusasa. Bila shaka majuma 2-3 hivi msafara huu utakuwa unatua katika eneo la Ziwa Victoria kutoka Mungati, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia. Bila shaka sina la ziada. Milton. Steven Shitera, nimekupata kwa njia iliyo safi kabisa. Bila shaka tunasubiri msafara huo utakapo uzuru maeneo ya Nyanza. Kawadhi nyime enibad migao mochu negedo eturka koro dhi nyime gi yango lony manyasani e sekta mar gedo kako kang maduoko chien pek mar gedo kendo bero chenro mag gedo e pacho ka. Gige gedo manyasani yudore ni gisani itiyo godo mokalo e yore mag gedo, kendo mano oseketo lwasi mag tije gedo bedo mayot. Jalony malero ni lony kata jolony lero ni lony manyasani osekonyo bende e rakruok gi midhiero mosechando sekta mar gedo kuom thuolo malach. E nyasi mar nyiso mwandu mane obagi Sarit Center e buore Nairobi, jokanyo nokete lela ber magiyudo kuom lony manyien. To learn more, acquire more knowledge. I see various things that are happening here on the stands. I visited most of them, like electrical works, mechanical, and everything that is happening here. So I need still to learn more, even if I'm retired or I'm doing my own things, especially now when I'm trying to venture into to be a consultant. I need to acquire more knowledge from various countries. When you want to create these networks and you want to buy something online, you really don't know who is on the other face of the conversation. So what I'm most basically here is to first network, try and get legitimate business players, and also to try and see, because I also come from a manufacturing company, to try and see if next year or the next event we can actually exhibit. So I'm just here to just check, is this relevant for my company as well? One thing that is outstanding about this expo is the fact that we have in construction, we have got a variety of companies. And from what I've learned and what I've liked about it is that they are teaching us on the technology. Every sector has got the recent technologies, and to everyone who is visiting, they are learning 1 or 2 things. Erokamano nyakwara Mogi komedo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo e cheno mar migago. Wasomo ote moko ka wacho ni Ramogi ler kapisoko adwaro mana koni jothurwa ni let us support President Ruto nikech aneno ka gik mosekelo ne youth beyo mokalo. Mano Emmanuel from Muradi Migori. Kaeto machielo bende wacho ni iluonga ni Brand Pinky ni watching live from Sibuoche Kanyamkago. Wadhi e yweyo wan ka bang' thuolo machok. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app.
Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Living. Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhi yie kaniketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabuogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adiera. Iolo ni mana ng'owa, kuoye miketie. Kowuok e timbewa, nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin. 111, Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Na to kori winjo, kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Tim mar Kenya